Machiegni kendo nok mar omenda moromo mar siro chenro mag thieth kaachiel kod chan e kind oganda pod gin moko kuom midhiero ma osethiro keto e tim chenro mar piny owacho maneno ni oganda duto obedo kod yot e yudo thieth makare e bwo chenro mar Universal Health Coverage. E kaunti ma Migori, gavana mar kaunti no wacho ni sirikal mamalo nyaka kaw ting' mar neno ni ochwal omenda ne kauntis e thuolo mowinjore mar konyo e reso sekta mar thieth. Jafwambo marwa George Juma nikod ler mar wachno. Lek mar piny Kenya ni neno ni oganda koyudo thieth makare kendo ka gin kod pek moro amora ma idendo kod dho ngere kaka Universal Health Coverage kata UHC. E bwo chik ma ong'ere kaka Universal Health Coverage Policy manolosi higa mar 2020, piny Kenya geno ni koro oganda duto koro yudo thieth makare kendo maonge pek ka oromo higano mar 2030. Higni 4 osekalo nyaka ne chenro ni chakre e pacho kae ka penjo maduong' en ni to bende lek ni nitie lai makare to bende oganda osechako yudo yot e yudo thieth. You realize that because of the several challenges we are still not there. It is a dream which we shall realize, but we are still not there because we still grapple with several challenges as a country and as a county. Kutoka kitambo hatukukuwa na CHWs wale ambayo walikuwa wanaweza kutuambia mambo ya hiyo matibabu sana sana. Lipot yango ni mana tamalo mag oganda 44 e kaunti ma Migori mangima ema nitiere kod okumba mar thieth. Wasemanyo NHIF no to tamore, koro watiyo ma gi peswa. Wasetemo mwasedhi no ndalo moko noorwa mwadhi otho mwa apply NHIF otamruok duogo, koro ok wang'e gimomiyo gino otamore duogo nyaka sani. Chief coverage wa en atamalo 44 as a county. Yes, mano nyiso ni pod wan gi atamalo 56 mapok o register NHIF. And wan kwa tiyo gi nyamrerwa wa kata joma luongo community health promoters, wasetemo mondo wadhi e ot ka ot mondo wapuonj jopiny ber bedo gi NHIF. E chakruok mar keto e tim chenro mar Universal Health Coverage e higa mar 2020, kaunti ma Migori ne obiro kod chenro mopogore opogore mar keto e tim chenro ni. Miyo oganda ma odak e ngima mar chan maromo 120,000 okumba mar thieth en achiel kuom chenro mane ochaki kod kaunti ma Migori ka otende kod piny owacho mamalo mane oganda oyudo thieth makare. Chenro ni kata kamano ok dhi nyime nikech midhieche mathoth ma oting'o nok mar omenda. The biggest confusion we have is the legislation that is trying to transition people from NHIF to another entity. There hasn't been enough public participation. There are also issues that are being litigated in court. Director migao mar thieth e kaunti ma Migori Tom Odong wacho ni keto e tim chenro ni mar Universal Health Coverage ok osebedo mayot. Gik moko adek gin ma muhimu sana. Mokwongo en kaka jopiny nyalo chopo e osiptal mondo othiedhi. Kaka ginyalo nwang'o quality health care, and quality health care wawacho ni jotich machiwo thieth nyaka bedi kendo nyaka thiedhgi e yo makare. Nok mar omenda mar sirogo chenrogo mag thieth e pacho kae gin moko kuom gigo eko ma piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni osethiro chenrogo mag neno ni oganda obedo kod yot e yudo thieth makare. As I speak today, NHIF owes Migori County government over 100 million. To get that money, ukiangalia ya Linda Mama, ukiangalia NHIF, kuna shida. Piny owacho mar kaunti ma Migori osebedo ka keto maino e gero ute mag thieth mar bero wechego mag thieth ka higani maromo utego mag thieth 18 oseyaw kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Gavana ma Migori Chila Yako mane wuoyo e gwego mag Nyatike e kinde mane oyaw od thieth mar Mariba ne wane gitemo neno ni oganda kod thieth makare, kata kamano pod gintie kod pek kata ndiko jothieth moromo ma bende nyalo chiwo thieth e osiptende mag yawo. Nikech nok mar pesa, thoth pesa dong' e national government, nok mar pesa wanyalo bedo mana gi jathieth achiel to gi ng'ama konye achiel to wanyalo yawe mana ndalo 5 e juma. Jolony e wechego mag thieth wacho ni chenro mar Universal Health Coverage kata UHC oketi maber e andika. Kata kamano, kete e tim osebedo mapek nikech rem mar piny owacho e keto omenda kaachiel gi gigo madwarore e sekta no mar thieth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Piny owacho omako chung' motegno ne jopuonjre manowito ngima